Gavanas kod jotelo mamoko manoyuore chak romo mar tend loch gwenge kaunti ma Homa Bay okete lela moko kuom okenge mag dongruok mag kauntis osegoyo nyaka ne chak tend loch gwenge higa mar 2013. Jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich miyo lerno. E kinde romo makamano, kauntis mopogore yudo thuolo manyiso dongruok ma gin go kaachiel kod chenro mamoko ma gitimo mar konyo bero ngima jopiny e kauntis mopogore, ka Gavanas bende yudo thuolo mar golo pachgi e wi okenge mag dongruok mopogore ma kauntis ma gidhigo nyime mar konyo bero ngima jopiny. Task is to make devolution work for all Kenyans, deliver equity, inclusion and social justice, closing the socio-economic divide, delivering on the sustainable development goals of leaving no one behind. Have looked at this county with a cynicism of Nathaniel, and they've always asked, what good can come from Nyanza? What good can come from the people of Homa Bay? And what good can come from the people of Luoland? Perhaps I might not tell them to come and see, but I will tell them to wait and see. Jakom dul mar Gavanas Ahmed Abdullahi ne okoni wuotho kosebedo mayot kata matin nyaka ne loch mar koro gwenge chakre pachoka, kata kamano koni counties mathoth osegonda mar rieya kendo ginyalo kono moko kuom chenro mag dongruok matend loch mar koro gwenge osetimo ne jopiny nyaka ne chake 2013. In my view, devolution, again I say, has come a long way. The journey has not been easy. We've had policy, legal and administrative challenges that have threatened the very foundation of devolution. But I am convinced here that counties and in general devolution has moved from strength to strength. Counties have recorded countless success stories that reveal that devolution is uplifting the lives and livelihood of Kenyans. Speaker bura mar Senate Amason Jeffa Kingi bende nogolo twak mare kinde chak mar romo makamano kane okone telo mar loch mar koro gwenge pod okwak kod midhiero mopogore kamoting'o weche mag mibadhi. Corruption and weak accountability systems in some counties continue to threaten and erode public trust in devolution. Failure, regrettably so, failure by some governors to heed invitation by the Senate to come to the Senate to account for the resources placed in their hands not only erodes the good working relationship within the devolution family, but also is detrimental to the noble goals of devolution. Motelo ne chenro mar yawo romo makamano, jatend piny William Ruto bende noyawo log tich mar sirikand kaunti chako gedo mag ute nindo mag jopuonjre maromo 200 mbalariany ma Tom Mboya e kind chenro mag dongruok mamoko. Romo mar loch mar koro gwenge mar 9 ma obagi kaunti ma Homa Bay kandi koro gikone to yawo ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto. E twak mare jatend piny okone sirikande oyekore mar dongo counties mopogore pacho kandi kong'iyo weche mag dongruok mopogore manyalo konyo bero ngima jopiny. Ali Abich, Ramogi TV,